onyenyo e lela nying jo siasa moko mag ntiere sirikal gi mantiere opposition manenge wach ni nyakora Mgajwang kaka pile kaka Fred wache dobe ni en gima ema jalamo jathum no wacho ni otuk kodwa tumecheswa koso nango magote wanaket tenge to gesa ni nyakora Mgajwang weche mag yiero mar kor gwenge madun buche mag siasa neno ka gima odhi bedo rapim mapek ne chia mag dun buche ariyo madongo mag siasa. Jatend piny Kenya William Ruto nyocha ochuo bura maduong' mar NGC mar party mar UDA e kabang'e jagoro mar gi Cleophas Malala ne ogolo ote mane odieko ni tarik 26 gichano timo yiero mar kor gwenge mar yiero party officials. Gisa ni officials mag party mar UDA tiyo e yor kojolo. Kumachielo bende ODM kokalo kuom bura mane ochuo e kom kod jatende Central Management Committee bende ne ong'ado wach matimo yiero mar gi tarik 27 mar dwe mar ang'wen higani. Neno kagima dho wagunda okete ni odhi bedo litmus test ne dun buche mag siasa. ODM noteme higni 10 mokalo chien mane depe nogwe mane waneno yawuoyi mabede gidongo makol gidongo men in black yes. Kasarani ma dhi bedo round tu koso odhi bedo mang'eny ing'e ni gini DOJ adieri mantiere ni ODM gi UDA ni kama tek kabisa iluongo ni iwacho ni gine catch 22 it's going to be a litmus test nikech kanyo chineno ODM no choro yiero ni UDA be no choro yiero ni ne gichoro nango UDA mokwongo ne nitiere nyaka barruok e chama mane neno ka jok mane nitiere chama no osechung mantie kombe mane ji osepogore mamalo kapok wadoge mapiny kama gichako gi mapiny ka gidwa test ni to gin nade ni neno ka jo Central no dhi moketo ultimatum monyiso William Ruto ni mokwongo nikech king'iyo chama mar UDA katiba margi to wacho ni deputy party leader gin gi ji adi ariyo to ne giwacho ni nikech Rigathi Gachagua e deputy president nyaka bed ni komno en komb ng'atadi achiel okriwe to nyaka bed ni en mar Rigathi Gachagua. Mar ariyo ne giketo wach ma secretary general masani omak gi Cleophas Malala mane wacho maber ni on acting capacity ne giwacho ni komno be nyaka dhi Central ma komni giwacho ni nyaka bed mar Didi Nyoro kendo kidhi e chairperson be ineno ka be pod ni Mount Kenya East Cecil Mbarire emokawe acting to gidwa ni ng'ato ene mobed confirm line up nitie manosewuok mar Mount Kenya East gi Lower Eastern mane gisepogore kaka kombe ni dhi timang'oa kombe mamalo gi mapiny koro ing'e ni sani be nitiere ywaruok kwanza mar UDA ni to nitiere UDA owuon to nitiere Kenya Kwanza Alliance maiye ka be ginyiso jo Kenya Kwanza Alliance ni outfits manitiere ka mondo dissolve odonje UDA manyiso ni gimbe ka gidonje UDA kata ka gidhi e grassroots ka gimbe gibro dwaro ni mondo gibed gi kombe nikech ka dieri an ka dissolve chamana ere ka gimedhi miyo abro donjo kanyo ni an kora wacho ni an manager chama kosamba bro dwaro position mantie koro William ncho kosiko ko wacho ni ka biro 2027 UDA bro bedo the party of choice manyiso ni jite nyaka bede umbrella achiel ting'e ni piny ka matek ing'e ni ji ng'iyo ga ni malo kacha gin kombe matin mopogorue ndiyo gin kombe matin lakini ka grassroots ka ok strong kionge support e grassroots ka to onge kaka malo kucho idhi mako matek emomineno kanche Malala ne di around Kenya ka katimo mass recruitment mar ji e UDA to sani nitiere jok mipro winjo ni planted jok mipro yudo ni oyier kanyo mok jo chama but planted nikech nitiere jok mang'iyo kanye malo ka to gino kopogre gi ODM be mare be elections mar grassroots ni ok dhi beda elections ayanga mae bro bedo even worse nikech sani koro nitiere weche ariyo nitie succession politics nitiere be ng'iyo ni to grassroots nini bro bedo strong nikech ka dhi bed ni migosi Raila Odinga oyudo kom maduong' mar AU Commission chacha to manyiso ni ka di bed ni e equation ma 2027 obro bet ka onge to jowa mosiko ni baba ting'o bada malo bro nyaka koro gidhi mondo gigore piny ka omiyo grassroots ni e kama ma dhi bedo foundation margi jok mikelo e mabro support malo kachacha koro bro yudo ka grassroots ni
ema dhi bede matek moingo yiero ma one wawacho mamalo manineno mar Kasarani 10 years ago. Erokamano. Nyakoro Mgajuang, wabro gonyo joma winjowa kokalo kuom nyakalondo mar Ramogi FM kalure koda ote ma wan go ka otendo kod chenro mar pith gi pur ma ikelwa kod Fred Janam. Watimo mos kendo kwa ng'uono. Kata kamano ka nyalo yudo thuolo mar neno wa achiel kachiel Ramogi TV to in kare nikech mbaka ni nyaka watieke ka achiel kod bende YouTube gi Facebook Live. Watimo mos makende wakwa ng'uono. Wan gigeno ikara mana juma mabiro wanatim mabere moloyo kaka watime kawuono to ng'uon mana kodwa. Ken en kinde mar loso kata ketho riwo kata pogo ne dun bucha riyo madongo ge. Mane mitne ni Aine to UDA ngene ma dhi bedo rapim ne gi ahinya nikech ngene ODM osebedo kaido tonge mabitho mara onge demokrasia mara un mana violent party. Apani UDA ne kama tek nikech ngene UDA sani no bedo ka nyako milamo